Rakruok ne obedo matek e kind jong'anyo kod obila e bombe mopogore opogore pacho kaendi kendo kelo nek mar moko kuom jong'anyo. E buore Nairobi ka ng'at achiel nowito ngimane e wang' apaya ma Kimathi e kinde ma obila ne rakore kod jong'anyo makwedo tend Ker William Ruto. Ywaruok mapek bende ne okwako wang' apaya ma Moi Avenue kama ji moyo 10 ne oyudo hinyruok mag magina. E rakruok ma kamano, obila ne odiro iro malongo wang' ne jofwambo mag Citizen TV kaachiel gi jotuo mane yudo thieth e klinik moro manie geng' wang' apaya ma Moi Avenue. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ne ni kanyo. Mae e kaka weche ne chalo e chuny boma maduong' ma Nairobi chakre okinyi nyaka odhiambo. E wang' apaya ma Moi Avenue, Tom Mboya Street kod Kimathi Street ne en chuny lweny e kind rowere kod obila mane okwor kalo e chuny boma maduong' ma Nairobi. Gwandruok ma kamano ne okawo ngima rawera achiel bang' obila chiele kod magina e wang' apaya ma Kimathi Street, kata odoko ni obila osebedo e nyong'ong kuom jumbe 3 mokalo e wi tiyo gi teko mathoth e kinde rakore kod jong'anyo. Mabiro bang' ji mohewo 40 wito ngimagi e pacho kae mangima e kinde ng'anyo ma kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024 kod tend jatend piny William Ruto. Timbe majendeke mag obila oyangore kuom thuolo machielo bang' obila wito iro malungo wang' e jafwambo marwa mar Citizen TV Emmanuel To e kinde mane ochano lero jopiny chal mar weche e chuny boma. Maen ataro mar chik ma omiyo ute fwambo ratiro mar tayo tijegi e yo ma ohuyanga. Gi wang' teko, obila bende owito iro malungo wang' e klinik moro e wang' apaya ma Moi Avenue kama joma ne oyudo hinyruok mag magina ne ochwal mar yudo thieth. Rakruok mar obila kod jong'anyo e wang' apaya ma Moi Avenue ne oweyo ji mohewo 10 gi hinyruok mag magina kama e kwan mane owuok kar sa 8 odiochieng'. Mopogore gi chuny boma, arita kwe bende orid e alwora mar od bura mamalo, doho mamalo mogik, apis gavana ma Nairobi kod kar romo maduong' mar KICC.